machiegni oimore? Ok apar ni wawinji e yo makare. Ponono ni nyalo winja, inyalo mana lero ni to in ng'ato e ohala mar magawa ni setimo kuom thuolo maromo nade, titime e okang' mane, matin, madiere koso mamalo, to bende lwasi ma Kisumu ni kare ne ohala makamano? Erokamano ahinya. An gi nyinga iluonga ni Evans Oduora Dhola. Atimo ohala e boma ma Kisumu kae. Kendo nying ohanda iluongo ni Grand Summerland Hotel. Ohala ni nachako time 2008 mana bang post election violence. Nachake ka ne pod otin, chake ka ne pod an mana gi mesni moko ariyo adek. Koro mana gi sinani, wacho ni ja sinani ema keyo. Erokamano ahinya Evans, adwani mondo ichunge mana matin gi kanyo. Kochakore higa mar 2008 manyiso ni setime kuom thuolo mo oingo higni 10. Inyalo mana nyiso to kinde mane chake e higa mar 2008 nengo ne chalo nade, gin lesen mane ma bende nyaka ni bed go, to nokawi omenda maromo nade kopogore koda ikruok ma koro ka kori ne chulo kinde cha iluongo City Council omenda maromo nade? Okay, kane achako, in fact nachako gi chulo moko ming'ado daily mag siling 20 ming'ado pile ka pile ni. To koro kaka ne ohala medo dongore, na koro akoni koro achulo moro michulo higa ka higa ni, ma nachako chulo 5 mano dhi higa achiel, mano mana single business permit. Alafu mwachulo mar jotich matiyonwa iluongo ni health certificate card, ne wachulo siling 650. Erokamano ahinya Evans, so bende inyalo nyisa ni nengo machalo kamano kuom kinde ma bende osegwara, ng'eyo ni sani gik midwaro mar mondo mi ng'ato ochak magawa gin gik mathoth, kaluwore koda in ma ija ohala kendo ing'eyo kaka pawno chalo, bende dwaro go duto nyalo miyo ng'ato gomb timo ohala, to bende en gima nyalo miyo ng'ato yuto bang' kata ka koro oseketo gimoro amora piny? Okay, license mwachulogo gi sani aneno ka sani to gidwa giidho nengo ahinya, ma nyalo tamo kata ng'at mane gombo mondo tim ohala mondo ochak ohala, kech ging'eny to gidondore mana kaka ilero ne jopiny. Nitiere health card mar jotich, nitiere single business permit, nitiere kiketo tipo moro mondo omor customer ni nyaka ichul, kata radio nyaka ichul. Nitiere in fact nitiere nyaka moko miluongo ni youth iluongo ni tourism fund, bende ni iye kanyo. Iluongo ni tourism fund, moro iluongo ni tourism regulatory, nitiere iye. Koro ging'eny ma inyalo gombo mondo itimo ohandi, kinena gigi at the end of the day ikoni mae chalo mana ka gima itiyo ne sirikal. Kech saboro wandino gimiyago tin, kendo kok gidapogi ineno ka kendo ok inyal make step moro mbele. Erokamano ahinya Evans, bende e county ang'eyo ni sama isechulo osuru duto kata iseng'ado lesen duto, to nitiere ting' ma bende sirikal mar county ni godo mar neno ni magawa mari kata ohandi otimore maber. Bende sirikal mar county ma Kisumu rito jo ohala e kar tiyo ting' margi mar neno ni welo madonje magawa ni e alwora makare, kendo piny owacho orito gi maber kaluwore ni isechulo duto madwarore? Sirikal mar Kisumu kakoro abedo in particular trade, kakoro awuoyo in particular office mar trade, ok ajawach ni ok oti maber, osetemo ka okonyo jo ohala e yore machalo kod mag license go,
alwora maber mitime ohala gisetemo ka gikonyowa to mak mana ni nitiere mana ng'ikruok kuonde moko matindo tindo kaka koro an ja ohala mar hotel iyudo ni e area matime ohala onego bed ni nitiere kama iluongo ni garbage collection point iyudo ka onge kamoro kaka ja hotel ing'e gik ma itedo ang'o moro chando nyaka wang' wadhira dhira mwater kama gari biro kawogie but en kwayo mara ni kada bedi unyalo ket dump site nyalo konyowa as again kaka wachulo osuru wan joma timo wan middle class hotel owners ok onego bed ni kwasechulo osuru to pod ni ka idwaro ni mondo water takataka pod wachak wachulo joma collect gi wachak wachulo gi wadonjo fuko wachulo gi akwayo sirikal mar county kotel negi professor mondo ng'iye wachno. Erokamano nya Evans, bende nitiere wach mar siasa gi ohala. Wang'eyo ni county ma Kisumu en achiel kuom counties go ma bende duondgi lach kendo duondgi winjo kinde ka kinde ahinya to e kinde manitiere yiero madongo. Kendo ang'eyo ni gin weche ma samoro duoko chien ohala. Inyalo malero ni chakre higa mar 2008 nyaka koro sani higa 2023 siasa osekelo ng'ikruok machalo nade e ohandi? Yes, siasa gi ohala gichalo gimoro achiel. Ka konchiel rach, konchiel bende nyaka bed marach. Kaka siasa ber, ohala bende nyaka bed maber, alwora mar ohala bende nyaka bed maber. Kaka for example an achako timo ohala e county ma Nakuru bang'e matieko form 4 that was 2006. Koro wach mano biro mar post election violence ni ema nomiyo na advocate Nakuru maduoga timo ohala Kisumu kae. Mano kende nyisi ni ohala mana timo Nakuru koro nawerago mana nikech weche mag siasa. Ere kake diher siasa ka weche mag siasa beyo ohala mitimo bende nyaka bed maber. To ka nitiere ng'ikruok e weche mag siasa ohala bende at least nyaka yudie shida kidogo. To Evans, en ang'o kata gin ng'ikruok machalo nade ma bende iparo ni jo ohala mag magawa kalie sama bende gitemo mar mondo mi gilos yuto margi? Shida mokwongo wawuoye weche mag licenses ming'ado mang'eny. Kaeto gin gik ma idho chalo ka gima giidho higa ka higa. Kaka an e county mar Kisumu kada kwaye ni mondo odwoknwa rates gi chien nikech nyocha eka jiwae pandemic mar COVID-19 ohalni moko nolor moko gina kanyo just to make yani gin besara mar just keeping to be afloat. Ohala ok ber to kimedo gigi pile ka pile tiyudo ka at least jomoko biro luoro timo ohala. Mana ka watieko Evans. Tabu mar ariyo manyalo wacho en mare okineka kama like area matime ohala ne nitiere improvement mane timo kanyo. Koro improvement ni no affect ji mang'eny. Jomoko no oweyo spaces magi mondo oger mondo giduogi. Koro gini nikech shida mar pesa osebedo matek, jomoko poko otieko chulo pesa mondo losnegi kuonde gigo. Koro wakwayo jotendo mochung' ne projects bilago mondo kik giter ji speedy ywak moko mathindo mantiere go gine kaka ginyalo loso nikech jomoko yudo ni osetimo ohala kanyo higni 15 to koro joma nyien ema oket mbele gito oter gi chien
nikech pok gitieko chulo pesa mar gero kuonde gigo. Koro mana kwayo mara ne jotendwa ni mondo gine kaka ginyalo konyo wach bila, nikech ok ber ka ng'at mosetimo ohala higni 15 kamoro imiyo kamoro ma ok odhi time ohala kaka dwarore to mbele kamonego bed ni imiyogi omi joma nyien. Mano e ywak ma wantiere go kama watime ohala saidi, lakini ang'eyo ni jotendwa gin jogo mawinjo wach. Ang'eyo ni mago to idhi losi maber kabisa. Evans, mana ka watieko wach mogik kata maduong' madiher nyiso tend county josiasa kaachiel koda jo Kisumo ka wang'eyo maber ni chieng' wuok tich mabiro Azimio oselando bago ng'anyo mabende samoro nyalo kelo achiedh nade maka kod kacha ponono ni ok otayo makare. Okay, anyalo wuoyo matin dho. Ing'eni kibedo kin ja biashara to ok onego bed ni iwacho side mari mar politics, lakini nyaka awacha akwayo ni kweth mar Azimio ka gidhi timo demonstration tarik 20 to akwayo mana ni obed ma peaceful, kik keth gik jo ohelni wetewa, kik obed moro marach ma hinyruok moro dhi bedie, obed abeda ma peaceful, nikech demonstration no bende kaluwore gi katiba marwa en gima oyie nyalo time, to watima e yo mar katiba ka wang'iyo kuma waaye gi kama wadhiye. Erokamano ahinya mano Evans Adhola e kaunti ma Kisumo, kabena achiel kuom weg magawa e kaunti no kolero ni kata obedo ni osetimo wala kuom thuolo malach e kaunti no nitiere ng'ikruok achiel ariyo adek ma bende jo Kisumo diher mar mondo mi sirikal mar kaunti oket makare mar mondo mi ochiwnegi lwasi maber, kowacho ni lesen ming'ado mondo ng'ato tim ohala mar magawa sani thoth mokalo kendo samoro nyalo duoko chien yuto mag johala. Nyakora mogi kanyo ema dwani mondo wakawgo yueyo matin, waduogi weche mathoth e chenro mar Ang'ich Welo, kik idhi mabor.